Erokamano ahinya Eriko Wenga. Kamachielo Ramogi Jodolo mag kanisa jokopere oseyo piny owacho kuom thungo oganda jokenya kod osuru manyien kinde ka kinde. Jodologo bende ogolo ng'ur margi ewi chenro manyien mano mar siro somb jopuonjre mbalariany ka giwacho ni chenrono dhi mayo jopuonjre mochando thuolo mano mar dhi nyime kod sombgi mbalariany. Bende gikwedo chenro mano mar kawo nonro mag oganda jokenya kitiyo kod lony manyasani kokalo e opande manyasani ma sirkal chano yawo ayanga mano dwe manyien. Chris Owino nigi lerno. Kata odoko ni jatend piny Dr. William Ruto dhi nyime kod sungo chenro manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany, od lamo ma jokopere oriwre kod jokenya mamoko e golo ng'ur margi ewi chenrono. Riwruok mar jodolo mag jokopere wacho ni okang' mar loko chenro mar chiwo hola mag siro somb jopuonjre mag mbalariany dhi mono jopuonjre ma ok anyuola mochando thuolo mar somo kendo chopo lekgi. HELB. These changes have created barriers for economically disadvantaged students, hindering their ability to access higher education and jeopardizing the future of an entire generation. Additionally, the reduction or withdrawal of capitation to universities has far-reaching consequences. Parents and guardians are forced to bear a heavier financial burden to ensure their children can access education. Bende giseyo okang' ma duoko piny kwan omenda ma sirkal osebedo ka miyo mbalariany mag piny owacho e mano ma giwacho ni dhi miyo jonyuol ting' mapek. Additionally, the reduction or withdrawal of capitation to universities has far-reaching consequences. Parents and guardians are forced to bear a heavier financial burden to ensure their children can access education. Students are forced to stay in deplorable living conditions, prone to delinquency. Od lamo ma jokopere bende onyiso ichwang' margi kod okang' mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar sieko kod osuru manyien piny maru. We appeal yet again to the government to find reasonable balance between the desired income for the government and the minimum protection of the basic needs of the very ordinary Kenyan and respect to their dignity. Our true patriotism and true leadership as government, churches, all faiths can only be measured in the care we have for the most vulnerable in the society. E komachielo, kanisa ma jokopere okwedo chenro mar piny owacho mar kawo nonro mag jopiny kitiyo kod lony manyasani e opande manyien. Before any implementation, from what we gather, it targets an element of violation of the human person through the use of certain new technology. We are therefore raising our concern that a process that involves any assertion or insertion of microchips or other digital elements, especially to newborns, is unacceptable because this would compromise the inviolable dignity of the recipients. Giramo ni nyaka kaw pach jopiny motelo ne chako chenro makamano dwe mar 12 higani. We are further worried about the data security of the information collected through digital methods such as the iris identification. We raise our ethical objection to such a project which would need further discussion and public participation. Bende gijiwo sirkal mondo ne ni jokenya duto obedo kod arita makare kaachiel gi tieko kweth mag jonjore mosebedo ka sando oganda jokenya e gwenge mopogore opogore pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Odane gwenge mamoko Ramogi komano jo ohand ban